Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV machiegni weche manyien mag Kacha kara singo nini wan kod mabende wamedo luwo ni odiochieng' ma kawuono mage gin dakika 15 mag weche manyien e Ramogi TV machiegni. Nyinga en George Bati. Ogani mar doho Martha Koome onyiso luoro mare ewi chenro manyien mar sir ma sirkal tiyo godo e siro somb jopuonjre, kolero ni jopuonjre ma onego yud sir makare ok dhi yudo kokwayo bende sirkal mondo non kendo chenro no. Koome okwayo sirkal mondo oduog onon kendo kit somo kata kit sirno, kendo jiwo sirkal mondo onywand sir mag basari duto mondo tii godo e keto somo obed manono. Jagoro maduong' mar NCCK Kanon Chris Kinyanjui owacho ni ber mondo kit sir manyien losi manyalo miyo jopuonjre duto mochando yudo sir kendo bet kod thuolo mar riwore kod kuonde tiegruok kod mbalariany moluonggie. A complaint from a person who has ever and since I was born here there is none, so politics. There is no single senior person who that a child who has qualified to go to the university can be there crying, saying, look, I've been put in band 5. Is it band 5? When I ought to be in band 1, and therefore I cannot afford to go to the university. And when you follow, you find the person, the child of a well-to-do family has been put in band 1. When you follow, you also find that there is bursary fund given from the taxpayers' money, given to the governor, given to the women rep, given to the MP through CDF, given to the MCA. I hope none of them is here because they are going to lynch me. Now, all those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? Jalup jatend piny Dorcas Gachagua okwayo mar mondo tim twak makende e kind sirkal kod riwruok mag jopuonj mag sekondar kod mag primar mondo okonye kelo winjruok mar chungo ng'anyo ma ochan kod jopuonj odiochieng' mar wuok tich mar juma manyien e kinde mibiro yaw skul e tam mar 3. Ka oloso e kinde ik mar japuonj moro e gwenge ma Loitoktok e kaunti ma Kajiado, Dorcas owacho ni poni ng'anyo no obiro yiene ma odhi mbele to weche mag somo biro rochore e pacho ka. Jaod bura makono Samuel Parashima dwaro ni mondo duol mandiko jopuonj tich TSC mondo oti kod omenda maromo bilion 18.3 ma oketenge mar tieko midhiero mag ng'anyo kendo konyo jopuonjre dhi nyime gi somgi. Vile uko hivi, hiyo kifo inapokupata, ile walimu waliongea pamoja na ministry wakae chini, hatutaki watoto wetu waumie, na budget ya 18.3 bilioni ilipitishwa, waone ni ngapi itawekwa kwa walimu kwa mambo ya hiyo increment, salary increment, mahali itawekwa kwa promotion, na mahali pia itawekwa kwa sababu ya GSS wale interns ambao wako wameajiriwa. Every person here is a product of a teacher, and it is a very noble job. And I pray for you that on Monday, God will help you to go to classes because of our children. The other thing I would like to urge us today is that we make sure that we go for testing, because cervical cancer has killed very many women, and cervical cancer is treatable if it is discovered early. We have a medical camp here in Kajiado where we can be able to screen. Riwruok mar jopuonj mar Kupet bade ma Bungoma oyango dhi nyime gi ng'anyo margi kaka ochan ni biro chakore wuok tich mar juma manyien poni piny owacho ok bi chopo kare dwaro margi moting'o medo osara ndiko jopuonj mamoko e kind dwaro mamoko. Giloso Bungoma tok romo margi kotelnegi kod jagoro margi bade ma Bungoma Austin Luketelo. Giyango ni gisebed piny moromo kod piny owacho gi TSC kamodong' to koro neno ni sirkal chopo kare dwaro margi. On Monday, 26th this month, nobody should stay in schools. As teachers, we are demanding for our own rights, and today we are saying, parents,
do not allow your children to go to school on Monday because the strike is in force from on that day. And because of that, nobody will be there to take care of your kids in schools. What we want, GSS to be confirmed. The government to employ 20,000 more teachers. Right now, we are waiting for 130,000 teachers to be promoted. So as the union, we are working with the national officials, and we are ready to move to any stations. Kawasuri kwa Ramogi ni jagoro mari ruok mar jopuonj mar Kopet bade malai kipya Robert Miano ramo ni ng'anyo ma jopuonj chano kochakore wuok tich mar juma manyien dhi timore nyaka chop sirikal ketie tim winjruok manigi timo higa mar 2021. Kolos Nanyuki Miano ochayo sirikal kuom tamore chiko ite ne dwaro mar jopuonj ma pachoka koting'o medo jopuonj osara kaka ne giwinjore mondo jopuonj oyud kaka ginyalo konyore kinde ni mangima medo ridore. Miano bende osayo sirikal kuom rem chwalo ya gulu mar okumba mar thieth omenda ma ing'ado jopuonj gino ma okone osemiyo jopuonj kale midhiero kaachiel kod achiedh nade mathoth e kinde mag dhi manyo thieth. Konyiso jonyuol mondo kik chandre ni tero nyithindgi e sikul e chakruok mar tamar 3. Miano okone sirikal nyaka chore lemo mamalo jopuonj mar 130 mosebedo katiyo e lemo magintie sani kuom maloyo higni 10. Sisi tuko kwa mgomo utangaza na sioni kitu ambacho kinaweza sababisha ama kinaweza fanyika mgomo usimame. Ile tu inaweza sababisha mgomo ni walimu kupewa kile waliahidiwa mwaka uliopita. Mwaka jana walimu waliahidiwa pesa ati huu mwaka ukifika mwezi wa 7 watapewa. Sasa mwezi umefika wa 7 hatujaona kitu kwa pay slip. Na mambo ingine ambao inafanyika pale kama ni loan. Walimu zile pesa walishukua kama loan. CAC imekata hiyo pesa lakini haijapeleka bank. Sasa mabanki zinatupigia simu ati pesa zetu hazijafika. Riwruok mar jopuonj mar NAT bade makadho dham chumbi koro kwayo jonyuol mondo ikre mar bedo kod nyithindgi e mier kaluwore kod ng'anyo ma gichano bago chakre chieng' wuok tich ma bende sikunde yepo e tamar 3 ka giloso Mombasa. Riwruogno kotelnegi kod jagoro ma Kilindini Mombasa Dan Alo koni en midhiero ni kata bang' piny owacho keto koke moko kuom winjruok ma yande ne giketo onge kata achiel ma osekete tim gino momiyo koro gichano ng'anyo. Moko kuom ng'ur ma gin godo en ni piny owacho rem chulogi osara kaka ne giwinjore, rem ndiko jopuonj e tich kaachiel kod rem chwalo omenda mag thieth e kind weche mamoko. Mgomo chakre tarehe 6 okinyi omiyo wakwayo jonyuol te oket nyithindgi dala, nyithindo te bedo kel kwe mondo sirikal oti matek e mesa manyo gikelo mondo kik giketh time nikech wamiyogi question 6 na achiel owacho ni mondo omi jopuonj nyongezo mar salary ma chakre katiba 2021-2026. Pia wachako jopuonj 46,000 mancho ni tiyo tich ma kibarua omigi tich mar kudumu. Bado tuko tayari, lakini yale ambayo tunataka tuongelee ni kwamba wakamilishe, kwa sababu sisi tulishamaliza. Ukishaongea ushaweka kwa karatasi, basi unangoja kujibiwa pia kwamba kuwekewa tiki. Hata mwanafunzi anapofanya mtihani akijibu, sasa ungojea yale majibu. Mimi nasema ya kwamba muda ambao umebaki ni kidogo, lakini mazungumzo hata dakika moja inaweza kufanyika na yakamaliza kila kitu. Kwa hivyo huo muda uliobaki ni kidogo, lakini wakiutumia vizuri serikali wanaweza kufanya mgomo usiendelee. Lakini wakikosa, si tuko tayari hata leo. Suluhisho la kudumu katika masuala haya ya migomo ni makubaliano yanapowekwa yaweze kutimizwa kwa wakati unaofaa. Apisa bich mag obila mawuok e tesend obila mag Giri manyicha nomake kaluwore kod pondo mar mabuse ma ok 13 owe thuolo gi rambun mar Sh200 ng'ato ka ng'ato. Kong'ado bura mayiene apisago yudo rambun, jal buche Martha Nazushi okoni neno ma ochwal kod jomin buche mondo med geng' ne apisasgo ne okoromo. Do e kinde nogolo chik ne apisago mag obila mondo bi obed kago report ka obila matimo nonro diriyo juma ka juma.
Obila go itudo kod konyo mabuse koting'o achich maduong' e nek makware Collins Jumaisi manyocha ne oluchore mopondo kowuok e tesend obila no tich ariyo mar jumani. Burano ibiro winj kendo bang' jumbe ariyo. That they were yet, he is a parent with a sick child, by the ongoing happenings. By them not objecting to being detained, the court reads a sign of good faith and their willingness to cooperate with the investigating officers in this investigation. The reasons advanced for detaining them are not compelling to this court to allow their application. Jotich abich mag piny owacho mar kaunti ma Machakos e sub-county ma Masinga omaki e kuonde thieth ariyo mopogore ka odonjnegi kod ketho mar kwalo yedhe. Apisa mag thieth Madhenge Ndungi kod Pauline Kiara michwele nyimdo ma Kithimani kuom kwalo yedhe manengogi romo siling 14,676 e kar thieth ma Kaewa. Ketho ma iwacho ni gitimo tarik 27 dwe mar 4 mar higani. Kamachielo Madhenge Ndungi, Benson Chumo, Benson Mutinda kod John Wambua bende odonjnegi kod kwalo yedhe kar thieth ma Itunduimuni Masinga ka nengo mag yedhe mikoni negi kwalo goromo siling 32,745 mag piny owacho ma Machakos ka chego duto odagi ketho owegi thuolo kod rambun mar siling 100,000 kata omenda maching mar 50,000 ka dogolo chik mondo bi chwalgi kendo e nyimdo tarik 4 dwe manyien kama burano ibiro tuom kendo tarik 4 dwe mar 10 ma burano ibiro winje. Upon the 100,000 with the sole surety, or a cash rate of 50,000 is sufficient. Virtual conference on the 4th of September and hearing 1st October. 1st of October. Is that okay? 1st of October? Sirikand kaunti ma Siaya koluwo migawo mar pur chano mar gero kuonde kano cham kothe to kod mwandu mamoko mag pur e wards duto 30 mondo okony jopur e yudo gik mag pur machiegni kodgi. Giloso nyasi mar yawo dero mar kano kothe e chiro ma Nyalgungae ward ma North Alego. Gavana ma Siaya James Orengo olero ni giketo maino mar neno ni ward ka ward ni kod kar kano chiemo kata cham kendo keyo mwandu mag pur bende. Olero ni ma biro konyo jopur e kungo omenda ma gisiko ka gitiyo godo e wuodhe maboyo ka gidhi manyo mbolea kod kothe kaachiel kod mwandu mamoko ma gitiyo godo e puothe e kinde mag pur. Kawuono odiochieng'ni wamor ka wasain MOU kod our governor rengo mosiro wa lwedo. Koro wadwaro ni wabed kanyakla Siaya County wati kamoro achiel. Wan kod nyithindo manyocha wandiko miluongo agripreneurs mwadwa tiyogo mondo kony department officers. Gin wabo tiyo kod kuom dweche 18 mondo gimed chiwo rieko kod information e weche mag pith, e weche mag pur, e weche mag aggregation, choko mwandu duto magisekayo kowuok e puothe, e weche mag value addition, neno cham kowuok e puothe to ok kethre kapod ok ochopo e siro kod e weche mag dwaro chiro. Currently, CIB Keepers Cooperative Society has got a membership of 150. Our target is 500 for the whole of the Siaya County. We want the farmers in North Alego now not to travel long distances in search of fertilizer, seeds, or even lacking a place to store their grain and other harvests. So this grain store is going to play a very important part in addressing the needs of farmers to access seeds, to access fertilizers, and to have a warehouse where they can store their harvests. Erokamano nyakwara Ramogi. En dakika 12 mosekalo bang' sa 10 mar midhiambo. Weche manyien ma Kacha Kacha chopo e giko mare gi sani. Erokamano kuom medo yiero Ramogi TV mar mi weche manyien kinde ka kinde. Kao kamano mar Nyasaye riti kendo med mi mijingo ka kinde duto iketo Ramogi TV mbele kendo medo rieny gi chia gi nyadhi. Eloya mosiro weche manyien ma Kacha Kacha. Nyinga en George Bati. Oriti masani.